Warwako kendo ni jatend migao mar kit chwech Aisha Jumwa yango ni piny owacho chano mar gero kuonde 20 mag rito nyithindo mang'awo moroch ratichgi kod jogo ma osekalo e lwenje mag kit chwech. Magi nowacho e seche mane olimo kaunti ma Kisumo mar yawo moko kuom kuonde rito nyithindo e tesende obila ma Kasagam kod Ahero kaachiel kod gwenge ma Ombeyi. Jumwa olero ni lek margi en neno ni kwan nyithindo ma kalo e midhiero mag rochruok mar ratiro margi odok chien kendo arita bende omigi e yo makare. This is one of the child protection centers ambazo zimejengwa na NGAF, and its main objective is to help or rather to support the survivor kujieleza, because mostly hawa ni watoto wadogo ambao wamepitia defilement kutoka kwa perhaps their relatives. Wacha niseme their relatives, because majority wenye wanafanya hivyo are relatives. So mtoto akifanyika hivyo anakuja kwa kituo cha polisi na anatakikana at least kuwe na privacy. So through women reps tunapeana hiyo pesa ya NGAF, na activities ambazo wanatakikana kufanya moja ni kama hii. So nataka nimshukuru sana women rep wa Kisumu County kwa kulifikiria hilo na kuweka hii